Wa kod jatend migawo mar pur Mithika Linturi kawuono noyawo ayanga show mar Mombasa. Jopur kaachiel kod johala mopogore opogore ne jowuok oko mar nyiso kit lony to kod mwandu ma gin godo. To kaluwore gi oro kod kech masani okwako gwenge mathoth e pachoka, jolony mag pur koni nitiere yore mopogore minyalo ti godo mar temo gayo wach mar kech e thuolo mabiro. Jafwambo marwa George Aoko ne oyuoro e nyisruok matimore e alap ma Mkomani e kar chung' od bura ma Nyali Mombasa kendo mae kaka weche chalo. En nyisruok mane ochakore ayanga e alap ma Mkomani Mombasa kuma jopur, jopith kaachiel kod jo ohala ne oyuore. Ma en bang' rem ma ok gitimo nyasino e thuolo mar higni 2 mosekalo nikech tuo mar korona. E nyisruok ma higani, jolony mag pur koni kaluwore gi wach oro to kod kech mokwako gwenge mathoth e pacho ka, ma en thuolo maber mar jo Kenya puonjore lony manyasani mag pur to kod tiyo gi kothe mowinjore to chutho e kuonde ma oro osaso. Hata ukitazamia tunapotembea tuna zile tunaita drought tolerant crops. Ukiangalia sana mahali ambayo ni pa ukame sana, mvua haiji kwa muda mrefu, itakuja kwa muda mfupi. Kwa hivyo utapata kwamba wanateknolojia wetu wameweza kutoa mimea ambayo itaweza kukua kwa hiyo miezi mifupi, ili kuweza bado mtu atavuna hata kama mvua ilipotea. Midhiero moko ne nitiere en ni thoth jogo manie gwenge ma oro osaso gin jopith mag jamni, omiyo loko pachgi mondo mi gidonji e chenro mag pur samoro bedo matek. Na wenyewe tumeona wachache sana wameanza kuwa wakulima. Kwa hivyo hiyo yawezekana kwa kuwaonyesha, bora wawe tayari kusema okay, niko tayari kubadilisha njia zangu za badala nitegemee tu mifugo, labda naweza pia kupanda mimea, na hiyo mimea pia ipo ya ambayo tunaweza kujaribu huko mahali kuna ukame. Kopogore gi wach pur, moko kuom jopith mag gwen koni gigeto koth gwen mawuok e pinje maoko, ma thothgi ipidho mana ka maridadi ma ok mag chiemo. Like these are ornamental birds and they attract like the eyes somebody it's a unique breed that you can't find anywhere in Kenya, maybe the pure breed ones. Okoni en ohala maber kendo jonyiewo thoth maloyo jopith. Wale weupe mmoja ni between 30 to 40K kwa mmoja, alafu hawa colored ni 20K, ndio bei ya chini. Wateja wanapatikana sana, ila sasa uzalishaji ndio mimi kwa vile nilikuwa na wachache, sasa ndio inabidi ni watu wafanye booking, alafu polepole niwe tazitoa, maanake saa ingine kwa wiki naweza pata faranga kama 6 tu. To ne japith Hadija Sharif mawuok e kaunti ma Kilifi, en ogeto winy ma thothgi yudore e bunge kaka mano midendo ni ostrich kaachiel kod peacock ma welo matimo limbe dhi neno. Mae ohala maber ma kipidho nyithindo, wayudo oda mang'eny. Sani ayudo oda mar nyithindo, by December ang' abet gi nyithindo mang'eny. Koro wayudo ga oda mar nyithindo. Ma en ohala ma kichako timo, onge, yani en ohala maber, maber. Ostrich en winyo mong'ere ni mar bungu. Kata kamano, nitiere jo ohala ma sani pidhogi ma koni ohandgi ber malich mokalo. Kaka mekagi ok mar msituni, mekagi apidho domesticated. Challenges en mag tuoche, lakini keto aketa puodho maler, chiemo maler, pi maler, gionge shida. Ng'ato ang'ata manyalo bet interested mar keto wanyama gi, auso negi, bora gibet abeta gi permit mar KWS, ema anyalo uso ne ng'ato. Ostrich maduong' okoni nyalo bedo kod pek mar kilo 300 kod bor mayombo wi bas. Bechgi mae auso 120,000, lakini maduong' auso 150 nyaka 200,000. Ang'iso joluo mang'eny, kwanza mon, donjuru e ohala ni, ohala ni ber, olo kata mar gwen. Uketo magi to uloso kaka agombo mondo ter korwa kucho Kisumu kucho. Ang'iso mon go te mondo odonje e ohala ni, ohala ni ber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadok e kaunti